kochako. Anxiety biro ga ng'enyne nikech waluongo gi dho mwane lack of preparation mentally. Lack of preparation. Koro kaka inyalo process wachni yudo ka tami koro the anxiety bedo. Omiyo nyithindo ka gidonjo e skul ma gidonjo e term mar adek, oningo preparation ma jopuonj oningo bende timo preparation wadhi timo penj ma kama wachaki tarik ma kama. Emomiyo sani government nosegolo nyaka kalenda. Oningo bende penj watimo tarik ma kama, mae kaka oningo bende watime, oningo nyithindo oningo bende gi preparation. Emomiyo I'm still worried ka sani pesa pok odonjo e skul to tam ni e tam machieke moloyo. Wawacho ni en 9 weeks to in actual is not 9 weeks and around 5 to 6 weeks mar somo modong ni en mar timo penjo and the rest. Omiyo sani jonyuol gi jopuonj oningo bende wa prepare nyithindo gi psychologically. Mae kama wadhi gi kogik tarik ma kama penjo wachako kama, preparation oningo bende chalo kama, oningo psychologically they get prepared. To kwa be waketo gi ni 1 week or 1 month to exam, that's the anxiety checks in. Then kuro giwacho ang'o madong watim giketo giluongo ni self defense. Giwacho ni kuro gimwatim we mondo waweng mondo rembo wadhi dala. Kuro oningo bed preparation ni is everyday thing ma japuonj oningo bed ni wuoyo gi nyathi. Janyuol could also be checking in all the time for those who are in boarding. Joma nitie day janyuol oningo kaw thuolo ne makende mondo bed ni wuoyo gi nyathine psychologically gi get prepared. Wadhi timo penj chieng' ma kama en preparation mitimo chakre chieng' wayepo nyaka chieng' ma gidhi timo penj. To kwa wegi aweya mo adhi mwako gine wandiko ne gi kanyo ni 28 days to exam. Boom, macho mos. Kawana. To adira ka wang'iyo tam mar adek ni en tam ma wanyalo wacho mana kwasebedo kwa wacho ni en tam machuok ahinya kendo en mana gi jumbe 9 kende. Matinde ni to bi wacho no ken jumbe 9, onyalo bedo jumbe 5 kata 6 kata ni jumbe modong' jopuonjre biro bedo ka timo penja. Ma bende sa mar keto nyithinda inyanya to mago madhi timo penj kod somo nyawo makoro gidwa tieko syllabus. Koseno winjo be ni e kinde mane giloro no yudo ka koro gisetieko seche moko syllabus mag gik mano winjo be ni gisomo to koro tam mar adek no winjo be ni gitimo revision nikech gima chielo manyalo bedo ni kelo anxiety ne jopuonjre seche moko iwinjo kata ne gintiere dala gisani e holiday gigoyo mbaka gosiepe gi iwinjo ko osiepe gi mawuok e skunde moko ngiso gi ni wan wasetieko syllabus osepuonyo nyaka kato in be ing'iyo kanyo ni an badhi timo penj makama to wan syllabus kata gigi poko puonjwa jopuonjo timang'o inyanya ne jogo ma obede weche go mag syllabus coverage mar mondo mi okonye duoko piny attention kata anxiety ma japuonjre nyalo bedo godo. Mang'wech ma penj mondo jotim penj is not an event. I mean, it's not just gimatimore odiochieng' achiel. And it's a process. It's a process ma kano wachako tam mar achiel to japuonj wan gi gima guide wani mae gima onego bed ni timo tam mar achiel nyaka tam mar ariyo or kata tam mar achiel nyaka tam mar adek. Omiyo anxiety machako keto wa mana koro chochruok manitiegi ka koro nyaka sani nitie nyithindo mapok oyepo nyiso ni mano onego bed ni gi cover the first 1 week cha pok gi cover nikech nyithindo pok oyepo kata mokiriembo dok dala. Koro dhi gi kama koro pressure the amount nyathini bede class cha achiel nyaka saa achiel odhiambo anxiety nyaka check in. Koro wakwa jopuonjwa e thuolo modong' mar tam mar adek ni mokwongo oningo beni these are trained people, you know, gima waluongo ni nyithindo ko bedo trained mondo gisom to jopuonj obedo trained mondo puonji. Koro miyo oningo beni jopuonj wabedo gi thuolo makende ahinya mondo gini to how do we wang'ade matindo mar mondo nyithindo gi nyalo process. Kech kikawo gini mikawo odiochieng' achiel wacho ni kawuono wada puonjo kwano nyaka saa 7 kwae kwano nyaka saa 7 wapuonjo Kiswahili nyaka saa 10 they are not going to process. The anxiety will check in. Kuru jopuonjwa because they are trained on how to handle the learners have never been trained on how to handle the teachers. The jopuonjo ningo bed gi thuolo makende gi expertise magin go mondo gikaw gi ng'ego matindo ma nyithindo nyalo bedo ni process. Kopo ni pok itieko syllabus create some time with some gigi manyalo miyo nyithindo okaw process no okete wiye to kikaw gini keto odiochieng' achiel wacho ni hawa kwano to kawuono ok wadhi bedo piny pod wachako wadhi mana ng'anyo kamano.